poni deputy president emane wacho one vote one man one shilling do bedo kacha en malo telo ne Limuru 3 number hiyo jogi nyalo wuoyo e weche mag mbolea mago tiji ngata kata MP kata opposition nikech magi mano tere parliament mo bedo investigated mali mythically tudo tere parliament mo gole okete wazi ma members of parliament wacho ni onge shida to wach magi wacho kacha one vote one man shilling en debate mosebede Kenya ka ten debate ma divide ji nikech kopo ni kao ni ngata chiel gi shilling achiel ni tie counties majing'enye mago yudo pesa mang'eny ma counties majitin ok bi yudo pesa to mane mi devolution no bill because devolution o migi miluongo ni at least 15% of national revenue nyaka dhi e county koro county pogo kaluwore gi revenue allocation monde ke constitution one vote one man one shilling mano gima ok nyal timore sani makata kodhi no pono dhi referendum pesa mane midhi yudo referendum koro mano en mana gimo ket kacha mar kelo goywiji jo central go wigi mondo gichak wacho ni government ni onego be ni miwa pesa kaluwore gi numbers mo wan go kwani jomoko onge numbers what if ka communities moko bori wore mo wacho ni koro aya ka umbudwa